Jatend piny William Ruto koro wacho ni siasa mag dhoudi osedeko ahinya dongruok mar kor gwenge e pacho kae kendo nyaka koro piny Kenya many yore mag goyo okang'. Owacho ma e kinde ma oyuoro nyasi mar alam e gweng' ma Mitamboni, kaunti ma Machakos. Jafwambo marwa Effie Nyakidi nigi ler. And down here, En nyasi mane okelo kanyakla jotend din mar kanisa kaachiel kod josiasa mopogore opogore. Nyasi ma bende jatend piny William Ruto nochako ayanga chenro madhi nyime gi gedo mar kar tiegruok mar Eastern Kenya Integrated mayudore e gwenge ma Mitaboni, kaunti ma Machakos. E kinde nyasino, jatend piny William Ruto owuok mager kowacho ni donjruok mar josiasa kod siasa mag dhoudi e moko kuom gigo mosethiro dongruok mar gwenge kendo nyaka koro ji duto ti kanyachiel maneno ni Kenya ogoyo okang' kaka owinjore. Tunasumbuliwa na ukabila kidogo kidogo na viongozi wa maoni ndogo ndogo. And I have said this, we have for far too long we have made peace with mediocrity and the average. We must now graduate and think about the great and the excellent. That is where Kenya belongs. Ruto medo ni achiel mar oganda biro konyo nyayo kwe ka singo mare en ni onge gweng' moro amora mabiro dong' chien e chwalo dongruok. Pach Ruto nosir kod jatend migawo mar Labour Alfred Mutua manojiwo jodak ma gwenge ma Ukambani mondo omi osir sirkal kaka yorno manyiedho ber mare. Do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Wana kazi yao ni kugawanya watu, wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Wakati unataka kukamua ng'ombe uipigi teke, na sisi tumechoka kushika horns mbia, wakati wengine wanakamua. Tunataka kukamua, hatutaki kufikia mahali fulani kwa sababu uongozi mbaya, kufuata tu fua hivi siasa mbaya. Watoto wengine Kenya watakuwa wanainua mikono wakifunzwa habari umaskini. Teacher yuko hapo, teacher anasema poverty, types of poverty, umaskini. Mtoto anainua mkono anauliza teacher, teacher, what is poverty? Anaingizwa basi aletwe Ukambani kuja kuona umaskini. Sekta mar somo ma bende osekwak kod achiedh nade kaka rem chwalo omenda masiro somo e kinde mowinjore. Bende Ruto chiwe pache kowacho ni telo mare nigi ler ewi kaka lai mar somo mar CBE owinjore bed katiyo kendo piny Kenya ok nyal timo rochruok e sekta no mar ni somo e gino maketo kidienje duto mag oganda bedo marom. Elimu inatupatia usawa, inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa, na ndio sababu mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba hatuwezi kufanya makosa kwa mambo ya elimu, kwa sababu tukifanya makosa kwa mambo ya elimu tutaelekea mahali ambapo si pazuri. Osingo maneno ni sekta mar somo ochwal ne omenda moromo mar chiwo yot e chwalo chenro mag somo e skunde. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Duond bura mar UDA odiochieng' ma kawuono otimo welo mag duond burano e kom Senate e kaunti ma Baringo mane odong' nono bang' tho mar Seneta William Cheptumo e dwe mar